Marakamano geno kanyo ni intie makare kama murama intiere odiochieng'ni makawuono mabende en kanyo tarik 30 mano mar dwe mar adek odiochieng'no mar wuok tich kendo wadong' mana godiochieng' achiel kende to watieko kanyo dweni mar adek. Ageno kanyo nitie makare kama murama intiere janeno mar Kala TV en chenro mari mihero mar chuny wach mabende tai kod an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam kendo asewacho ni kanyo ni ma en chenro ma wakelo nie kanyo gigo mopogore opogore matimore e pacho kaeri, mago mamulo ngimani kaka ja ohala, mago mamulo ngimani kaka ja piny Kenya, kachiel kod mago mamulo ngimani e yore mopogore opogore kaka chenro go mag somo, weche go mag siasa madhi nyime, weche go eko mag thieth kachiel kod mamoko. Akaw thuolo ni makende marwaki kendo odiochieng' ni makawuono mondo mi wabed kanyo gi twak marwa ka waloso wi weche go mopogore opogore mana kaka wasebedo ka watimo kochakore kanyo sa 5 nyaka ngorom kanyo sa 6 mar odiochieng'. Ka ok aketho sa odiochieng' ni makawuono agombo ni mondo mi walos kanyo gi rowere ma pod tindo, agombo kanyo ni mondo mi walos kanyo gi jogo miluongo ni youth. Wadang'yo kanyo to wan kaka rowere gin ang'o gini ma wasebedo ka wakale kaka rowere, ang'o gini ma rowere osebedo ka kale, to ahinya e kinde ni mabende koro to wan e weche go mag siasa, ma siasa koro to chwe chieng' e pacho kaeri. Omiyo kawuono wadhi wuoyo about youths in politics in general, kendo wadhi wuoyo about mago machando rowere to ahinya mago manie mbalariany, bende wanyalo mulo kanyo matin weche go mag education to chalo nade pacho kaeri. Ka bende an kae gi wendo na ma wadhi bedo godo odiochieng' ni makawuono kadhi bedo ka kenda, an kae gi wendo lokane Grahams Juma ma en wendo na ma wadhi bedo godo odiochieng' ni makawuono. Omiyo kama mroma intiere moso ka ina youth like me, adwoke kanyo ni machiegni mondo mi watare kodi e chenro ni eke mar chuny wach matai en an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam. Inyalo yudo wakanye mbui marwa mar Facebook mano Kala TV Live, inyalo yudo wakanyo bende mbui marwa mar YouTube mano Kala TV, TikTok Kala TV, kachiel kod ka X mabende nong'ere kaka Twitter kanyo Kala TV. Omiyo kamora mora ma intiere med mana kete machiegni adwa kawo thuolo ni makende mondo mi ami wendo wa thuolo mondo mi ong'ere kodi, owach ni nyinge, onyisi ni en ng'a to timo ang'o. Asewacho ni kanyo ni en achiel kuom mane en jopuonjre kendo achiel kuom jotelo mano e mbalariany no ma Maseno, former student leader Maseno University. Makawuono wadhi wuoyo go kaeri en achiel kuom rowere go eko mabende koro to wuok oko ne weche go mag politics, weche go mag siasa, mano ni rowere obedo kuma kare. Omiyo kapok wachako tadhi miye thuolo musikanyo ni machiegni, arwaki ni machiegni Grahams. Yes. Maybe wuoye gi jo oganda maksani neno wagi seche gieki, bulrene gi, iwachne gi nyingi, iwachne gi ni yakumanade, iwachne gi ni to gisani in ng'awa kata in gi position mane in the society as a youth kapok wachako twak marwa makawuono. Okay. Nyikora mugi Ajwang, aniluonga ni Graham Juma. Graham Juma en wuod Nyakach Wasari. To Graham Juma en jatiegruok kata en nyathi school university mar Maseno, kendo an japuonjre makawo course mar law. I'm a student of law in third year Maseno University, kendo an student leader higa mokalo Maseno University, but kendo gi ng'uono mar Nyasaye December students manyakach noyiera mondo abed achiel kuom jotendgi students mane mbalariany. Okay. Hapa ni winjo kanyo Grahams Juma en japuonjre mane mbalariany ma Maseno kendo timo somo no eko mar law. Wow. Lawyer, you are a lawyer. Amoro ka winjo kamano, ing'eni lawyers in society makawuono gin jogo ma wamiyo luora ahinya nikech gin jogo machung'nwa ka weche tek. Wacho ni piny masani nyaka yude ng'ato machung'ni, kata kidwa wacho gima tiwinjo ka ji penjo ni to be ing'eyo lawyer moro koso ikia lawyer. An amor nikech koro ang'eyo lawyer moro asediyorago kendo kaeri janeno mar Kala TV. So arwaki ni machiegni kendo adwoko ni erokamano maduong' kuom keto maino mar chopo e wang' jowi marwa mar Kala TV mondo mi walos koda ka oganda jopiny. Bende awinjo kiwacho kanyo ni in current student leaders mano mar jopuonjre go masomo e mbalariany mawuok e gwenge mag Nyakach. In emitelo negi. Ok an the chairman, but antiere a leadership now. A leadership structure. Okay. Motelo ne jopuonjre ma Nyakach. Okay.
Gombo ni mondo mi wachaka ma ok waketho sa kaluwore ni sa ok jaka korwa. Kawuono wadawuoyo about youths in politics, rowere e wechego eko mag politics, to bende kata mana mano kende, bende wadhi wuoyo about so many things ma osebedo ka timore e ngima rowere. Omiyo youths in politics is just one of the things ma wadhi losi odiochieng'ni ma kawuono mondo mi jopiny ong'e ni to wasechopo kanye ka wang'iyo kaka rowere nitiere e wechego eko mag siasa masani. Odong' mana dweche moko matin kende to wachopo kanye higa mar 2027 ma bende dhi bag yiero maduong' e pacho kaeri. Graham, sin kaka inene kaka ng'ama osebedo jatelo mar rowere, wach ni inyalo wacho ni rowere gi sani okang' ma wantiere, are youth really ready for 2027 election? Erokamano kuom penjo mipenjo. Wang'eyo ni e ngima wa duto siasa affect life wa directly and indirectly. To mane gima wasefwenyo kaka youth. Iyudo ni most of the youths kaka gi tayo chenro maggi, kata kaka gitayo agenda maggi sani dwa pogore gi kaka youths machon ne tayo agenda maggi. Nikech youths gi osefwenyo ni mondo wabed gi proper education system, nyaka wa vote in the good leadership structure. Mondo wabed gi a healthcare system matiyo, odok mane ombulu kamidhi lute debe. Koro chien kanyo wayudo ni youths were very reluctant. Ni gin negi kowa jo siasa, gin negi goya koko ka giko jok madhi e siasa. But gisani to paro sepogore. Nikech wang'eyo ni kigo koko kata igo koko e streets to mano ok bikelo lokruok. Lokruok biro ka wadhi e debe mwaluto ombulu. So ineno ka lokruok miwacho ni itamo wacho ni youth sani osechiew kendo politically youth are making steps mondo mi gichop kamoro e wechego eko mag telo ma pacho kaeri. But Grams weche moko osebedo ka wachore ni rowere go mana koko, kaka winjo kiwacho ni wago koko e streets. Osebedo ka wachore ni youth are just making a lot of noise on the streets. Rowere mang'eny onge kura, rowere mang'eny be kata kochopo chieng' dhi go kura na yudo mana ka gin gitimo tije gi gin koke ma ging'e goyo. Wach moro no biro kae iluongo ni tuko kadi. Ok ang'e ni bise winje, bende in part of it? Tuko kadi en a movement mobiro molos gi rowere. Nikech rowere gi osefwenyo ni katigo mana koko e streets, inyalo go koko to ka okigoyo mbulu kaka wache chien kanyo to onge lokruok madhi biro. Koro rowere gi mabiro kanyakla ka giweyo the political affiliations magintiere, ka giwacho nang'o ni sani watimuru gimoro achiel, let's register as voters. Nikech ging'eni rowere ji osebedo ni ka claim ni rowere go koko online to ground to be different. Kendo mano has been a challenge. Nikech koro the millennials kuno kuna direct ni unugoyo koko uluwo jo siasa lakini e ground gik moko pogore giingowa, which I can say which was very true, because canning your number of people mar voting kata ke big lines brodo ka mine oriedo mang'eny, brodo ka jodongo riedo, to youths ikwana mano ne adier. Nikech youths ne pod paro youths ne pod paro ni the future jodongo gi nyaka mondo decide. Lakini sani wasefwenyo ni kidwaro lokruok chakore kodi kendo chakore koda. Okarit a third party mondo bi. Koro nyaka influence mana joma chiegni koda mondo kaka wamedo dongore to wamedo influence no. Nikech sani tuko kadi hapa ni the IBC. Ka IBC di golo report ni from last week this week number of registered voters osebedo ka medore. Actually IBC osegolo official date masani 30 days for mass registration, ochakore from today Monday. What can you say about the youths mapoko kao kipande, mapoko register as voters? Ng'eny youths mane universities ng'eny gin gi kipande kanyo to
kanyo to anyalo confirm nikech mondo giyud kata help kony mar help nyaka ibed ni isechopo higa 18 kendo in gi kipande manyiso ni in ja Kenya. To kipande kende okoromo. Nikech kipande system no osewuok sani kura emabro count at the ballot. To koro mane ma damed jiuro wetena ne wamed register as voters. Wanyalo goyo koko online, wanyalo raise issues of bad governance online, but koko register as voters to koth mosebedo ka goyo wani pod dhi medo goyowa 2027. To nikech sani wase fwenyo mapema kendo wafwenyo ni kura ema bro make the difference. Kuro wa register as voters to make sure ni 2027 wawuok oko mwadhi luto ombulu. Kwase luto ombulu we have the right mar bet kanyo kwarito results, kwarito ombulu mwasegoyo. Kata jomoko nyalo dok dala after luto ombulu. Maybe ang'adi matina. Osebedo ka wachore ni rowere nitiere kaka itiyo godo marach. Okarano osebedo ka wachore ni gima osebedo ka waneno that our youths nowadays itiyo kodgi marach koda politicians. Ni rowere tinde gin ok ging'i, ok gidwar chung gin to giyie mondo mi oti kodgi marach, maybe mondo mi giyud mana gimoro matin, token moro matin. Ni kiluonga youths moko 10 timiyo gi kata siling 500 tinyiso gi ni dhiuru kacho dhuga koko udhu keth gige mondo timru nade mondo wacho bedi to youths wuoka ni dhi. Wach ma kama inyalo wacho ang'in kaka achiel kuom rowere pacho kairi. An kaka achiel kuom rowere pacho ka wachno ok osebedo maber. Gina akoni chien kanyo ni sani rowere osechako loko pachgi. Giseng'eni nitiere gik moko konyowa. Nikech ng'ato manyo after every 5 years udhi go koko, udhi ketho mwandu. En koseyudo kom odhi obet Nairobi for the next 3 years, kachopo the 4th year oduogo chako nene ground ko wuotho gi vijende moko ni security team, wuotho gi those fuel guzzlers. Kotieko to chako bolo gi abola kanyo. Mano siasa mok nyaterowa kamoro. Siasa manyaterowa kamoro en siasa mar development gi empowerment. Kwa gone joma be like kwa gone the right leaders kura kendo kwa miyo gi opportunity mondo gibed mbele kochacha. Kagine magi chwalo kagine magi chwalo wechewa kendo kagine magi ndondwa parliament. Nyiso ni youths man gi teko en adiera makende makato maybe nyalo yie koda kata nyalo tama. King'iyo sani youths man gi teko mar keto ng'ato telo. Nyiso ni mbele kaka obiwa bedo gi jotelo maricho kendo to ningo wayuagre wan wegi kaka rowere nikech youths mang'eny to kendo wane maka wuko kwa wakaw kipande to nyiso ni wane mobro yiero jotelo ma wadwaro. So in kaka rawera ere yo miparo ni oningo beni watiyo godo to know ma jatelo maber, ere kaka youths oningo bio tie mondo mi make sure ni jotelo maricho gi ok obedo e kom. Koro kaka wan youths research osegolo ni wane mwa form the majority of our society. Youths gimine Kenya mangima. Kuro it's our responsibility kaka youths mondo wa register as voters. Telo marach samoro wase experience in some part of life. Jotelo ok nya bedo mabeyo te. To jotelo ok nya bedo maricho te. But ntiere be to giming'iyo godo kaka itiyo godo mondo analyze ka jatelo ber kata ka jatelo rach. En mana ni idoka ting'iyo the role momiye mondo play gi the constitution. Ing'iyo you analyze ka ng'ani betimo gimomiye gi katiba. Gima chiko miye ni mondo tim kaka jatelo. Mane ma itiyo godo kaka the measuring rod mar ng'iyo jatelo maber kata jatelo marach. To kendo kapok ogo kura ok ochuno ni nyaka wa test jotelo gi kombe mag kura. 5 years it's not a short time. 5 years in a very
long time moko nyal risk on Yes. some people. Exactly. Kuro before these 5 years before ming'ani telo there are the campaign agendas joginigi agenda mag campaigns Yes. gin gi manifestos kuro i-analyze mana manifesto ng'ato kasto wawacho niya we are not against the candidate. Yes. We are against the ideas that will not take us forward. We are against the ideas that will not uplift the lives of our people. One against the ideas mabro duoko wa piny kaka ojende. One against the ideas Yes. mabro monowa dhi mbele kendo mabro monowa dhi mbele mondo wa achieve our goals in a society. Okay. Bende waseneno ka youths mang'eny sani koro to wuok oko kalaro kombe mopogore opogore, maybe dipo ni dware moro nyalo dware kom moro mar Nyakach kocha, maybe Nyakach MP or MCA. Kaka an kaka youth gima ng'eyo ni telo Nyasaye maketo kuom ng'ato. Okay. But before Nyasaye keto kuom ng'ato telo jatelo kaka pile jateli nena. Okay. Yeah. Koro watiko ni the right time ema pok ochopo. Kasto ntiere the art of timing. Yes. Mano be ntiere leadership. But gima nyalo wacho ni as at now Yes. I'm still pursuing a degree in law. Okay. Yeah, koro weura somo komwande. Kase somo to maybe anyalo identify kama nyalo lead in the society. But gimoro kendo ma ang'eyo kaka jatelo ni telo okochuno ni nyaka ketie position of leadership. Yes. Mondo I deliver. Mondo ibed a leader, mondo mi deliver. Iwacho ni leaders ineno gitim gi kata kapok omigi komno. Kata kapok omigi komno. Yeah, kuro en mana service ne ji. Okay. Kaka wasebedo kwa serve students ma Nyakach ma mbalariany. Kaka se serve students ma Maseno University. Yes. Yeah, mano ok biro mogi ka lakini gisani to kachunge kom mora mora. All the best. Alemo ni ko biochopo ndalogo ag'eyo ka ni jo Nyakach owinjo wachno kendo gineno maler kaka Burigo wacho ni sai mapok ochopo. Kochopo mbele kanyo samoro sa Nyasaye bro mana chopo. Ang'eyo moko kuom the roles of youth in the society and majorly in politics, and I can tell you one of them, and go beni youth advocate for social and political changes. Nowadays I don't know how to put it. Are really youths advocating for the political changes, or youths are just following josiasa for token? Do you think youths are doing their role in the society to advocate for political changes and social changes? I can say social changes. I can say I'm also a Kenyan and I've seen this. I saw nakajo youths walk oko. Kataka something happened to one of the youths. For example, the issue of Albert Ojwang. Ne waneno ka youths no walk oko kendo ne gikedo do nyakasani. Poko the anyalo wacho ni justice ne oko yudore e yo mane ji paro. Justice ne oko yudore e yo mane ji paro. So anyalo wacho ni socially youths are doing their best, but politically ka ema challenge matin. So you as a youth must be the ground politically. Do you think they are doing enough to advocate for changes politically? Neno gima kelo josiasa tiyo gi youth en gimoro achiel. Okay. Niwinjo ka last time Mbadi niluongo gi ni Sangwenya. Mbadi was right nikech jogo luwo josiasa kamora mora ma jasiasa odhi. Yes. Yet they are Kenyans who can be productive in different spheres of life. Yes. Gin Kenyans manyalo venture into agriculture to gi ensure ni gima gi kete lwetgi or the successful mokelo ne gi chiemo e mesa. Yes. Lakini kuro gin gitiyo gi shortcut mondo gilu jasiasa kamora mora ma jasiasa odhi. That's not right. To josiasa be tiyo kode as an advantage. Exactly. Kuro gitiyo kode as an advantage ni ging'eyo gima ihitaji gimidwaro lakini okodhi migete. Mondo isik kiduogo omi matin. Induso negi 500 giriedo 500. Induso ni 500 nikech ong'e ni after 2 days 500 ni dhi sebedo kisetieko. Chak kiduogo mana kendo. But gini te ene mindset mar ji. Yes. Ananeno ni ene mindset nikech kwa somo from history though I was not there in 205. Yes. Kama koro ni ji the referendum mane ODM ni side ne to the banana be ni side ne. Ido ni jo banana ne gin jo mane ni side mar president. President
sechete wang'iyo gani like the resources en godo. Kasto the state ema giwacho ni is the most violent thing Yes. on earth. Yes. To nineno ni as at that time the youths were able to mobilize. Exactly. The likes of Sifuna noyudo ka ni pod gintiere e mbalariany. They were able to mobilize mane giwachi ni mane gi vote no for that referendum. Mano koni gimoro. Mano miyo wan gi achiel ariyo adek no change pacho kaeri kendo anyalo wacho ni sani wanyalo neno bergi. Yeah, mano koni gimoro ni ginite en gima obedo rooted in the mind of the people. Yes. Nitiere kama koro iamua ni anto koro kabiluo ng'ani nikech gima en godo but abro follow what is right for the society. Yes. What is right for me. Gima kata even after 10 years inyalo bedo proud miwache ni wane manwa fight for ma. Yes. As kane gimoro amora ni against one, kane the state apparatus ni against one, yes. Wane manwa fight mwa chung mwa ensure ni the right thing otimore in the society. Okay. Another role of youth mang'eyo ni onego beni youth make sure ni there is accountability. Anyalo nyisi ni kawuono Daily Nation makawuono ito boke mar the Daily Nation makawuono onyiso wakanyo kaka counties tiyo gomenda kaka counties nigi tiyo gomenda mang'eny mane weche gi mag giwegi moloyo omenda mabeda allocated for issues mag health, issues mag schools, so issues mag somo and all that. Niyudo kanyo ka nitie counties mano luongi maka kaluo ka erine kanyo county no Migori kachiri kuna county no Homa Bay. Jogi keto millions of money just for catering food. Just for food, millions of money for just catering food. Kamoro nanono ng'iew nen kama na Masiaya muketo pesa moro kanyo some good amount of money just for air conditioner. In their offices they want to feel good. I know that there are youths mabende tiyo e offices. At the same time, whenever masamoro ng'ato wuok oko to wacho this kind of things, tiyudo ka youths ger malich mokalo. I don't know example issue maro Homa Bay njono ka youths bare wach e county Homa Bay. I don't know whether you saw it was on social media koni kora kocha. Mano banka senator ne osewuoyo senator Homa Bay county no way about 1 2 3 mano feel ni okdhi makare county no Homa Bay. To ne waneno ka rowere ema wuok oko instead of rowere maybe dok chien to gibe gipenjre question ni to why this and this and this but rowere wacho ni osekaw side si rowere osekaw side so ana ng'at ng'ane to rowere goya nyiso ni youths are failing to do their job for the accountability mar neno ni giketo jotendwa gi ekitesre nikech joma dongo gi joma oti tinde maybe ok nyal wuo weche mang'eny but in as a youth in gi simbi you have wifi kata mani school kuma intiere you can access maybe token moro matin gi kaina information ina gini wanyalo yudo from our phones ni how much money is allocated to the county government ma Kisumu, how much money is allocated, how much money do they use to cheno ni gitiyo kama do you think the youth are failing as there? Kawadok chien gimano timore last week aneno ni the county senator ma Homa Bay yes Moluor Moses Otieno Kajwang en ng'at ma wiye liw yes to ok do wach ni Kajwang nyalo goya koko nono. What is the role of a senator? Yes. The role of a senator en timo oversight ne governor. Oversight governor. Yes. Manyiso no oketo checks and balances e governor. Yes. Governor kikti in excess. Governor kikti gigimilongo ni ultravirus. Mundo governor act ultravirus. Kikoti gi excess power. Kikoti gi teko moingo. Momie gi katiba. Yes. Koro naneno Kajwang was right, but gimane timore marach is quite unfortunate. Yes. Ni the youths were mobilized mondo defend the county governor. Yes. Mano kaneka in gima ber. Nikech tij senator notimo tije. Mowacho ni mai gi mai ok dhi maber. Tij governor en ang'o? Mondo correct kata gola accountability. Ni kama wachore kamani. No bene mano defend gi something. Okay, maybe wawe mano kamano. No gola accountability to wacho ni kamano timore kama
kajwang' wache kama anakete kama Yes. maigi manie ground mondo wambe waneno, but the time moko kawa accountability wacho ni leaders must be accountable. Kata ansani ani studio ka gimora mora ma wacho I must take responsibility. Exactly. Gimora mora ma de wacho yeah, koro mano to nokotimore maber, to koro youths kendo kachake mitiyo godo mar goyo koko. Yes. Mano nyisi the group of people mapok o change pachgi, mapok oloko pachgi mondo ging'e gima ber for the youths in the entire country. Okay, maybe Kapeja, do you think the government of Kenya is doing enough to help our youth in terms of development? The chenro mag dongruok chopo ne youth e pacho kaeri e yono mowinjore. Nto waneno kanyo chenro mar Nyota Fund, maybe ng'ato nyalo wacho Nyota Fund no konyo youth e yore mopogore opogore, but according to you, do you think that the government is doing a good job in maybe development in terms of helping youths develop, maybe to curb unemployment and all that? Government to kaka seneno kwanza kada chako ada wacho ni the current president. Yes. And at the time mane igone kura and I was among the few. Yes. Manochung wacho ni ng'ani to like okay okorach kaka jiwacheno. To with the time Yes. ineno ka like expectations maniketo kuom ng'ato samoro kumach Yes. gik manie ground. To koro kar development waseneno ka president temo kabisa mondo in every part of the country Yes. obede gi development. Okay. Waseneno the housing government housing projects ma government team in all the 47 counties. Yes. Thanks to Dr. Raymond Omolo mabe na the PS for interior. Yes. Mabe and bo coordinate the development projects gik ma sirkal timo. Government osetemo, but kar Nyota Fund ka Yes. to kanyo to nokodhi maber, though it was an idea mane dhi konyo youths. To koro ere tiende ami pesa mondo idhi chak godo wala. Kase mi pesa mitiyo go mitieko koka duga train. In fact, the training no biro before after receiving the money. Yeah. Sani koka jibedo trained I think on a 6-month period. Yeah, fikirini za jamani bedo trained to pesa to no se di. Jomoko no setieke. Some people are also complaining about the maybe age manoyero for that money. And there are people, some of them are people who are in universities. They need school fee and they need to survive in school. Now if you give them that small amount, and let me say it's small amount, okay, that's what they say, it's a small amount according to what they say. To start a business, people maybe they might just use the money for different reasons. So that one is for another day. Jomano yudo Nyota Fund uti kode maber. Nan mane gipanyalo wacho. But gipacha training nonego be before. Makuru kata ka giyudo pesa cha. Giyudo pesa cha after thorough training. Okay. Manyiso ni the possibility ni ng'ato dhi tiyo kode marach ni piny kabisa. Nikech ng'ato koamua tiyo kode marach to koro odhi amua after osebedo trained. Okay. Mano koro it's up to him. But disbursement nonego timore after training. Mane pacha. Inja chama koso inja chama? Yeah, inja chama. ODM? Yeah, unregistered voter. And unregistered member. Are you a registered member of ODM party? Unregistered member of Yes. the ODM party. Okay. So nyochi neno kanyo kaka ODM not waro on Friday. Unewan kanyo gilinda mwananchi na linda ground. Sani man gilinda riyo. You decide whether you want to linda the ground or you want to linda the mwananchi. So which one do you linda? On the linda ground and the linda mwananchi. Nisi jumabe still are undecided. They don't know whether to linda ground or linda mwananchi because samoro jo linda ground poko miye a reason to support them, to linda mwananchi be poko miye a reason to support them. So you are just allowed
maybe ipoki decide enya wacho ni kan kama. I don't know whether to linda ground or mwananchi. I think that's a story for another day. Okay. But kaka member mar the ODM party, their values mane ODM manogere ODM. Yes. ODM en party mane chung for what is right. Yes. And I believe ODM is still that ODM mane chung to wacho niya wane riwruok gi sirkal ndio lakini achiel ariyo adek ok dhi maber. Chama mane the late Right Honorable Raila Amolo Odinga ogeroni. Yes. Nogere on fighting for human rights and social justice. Do you think ni as we speak as per now ODM praneno ka giwacho ni ODM nigi, do you think ni ODM party pod nigi mbi kendo ODM party en achiel kuom chama ma pod otegno e pacho kae weri gi Nyanza pacho kama ngima? E pacho kama ngima. Nikech akoni ni an member mar the ODM party. Yes. Pok walose hope in the party. Okay. I still believe in this party. To be ODM chomo yo bineno ka gichomo kuma gidhi maber e 2027 iko so ginyalo ringo oko. Yeah, I still believe in this party. ODM ni odwa. Yes. Gira molone. Emosebedo ka tetea ne jopiny. Emosebedo ka chung kata ka parties moko inyeo, parties moko relent madok piny. To ODM osebedo ka chung gi japiny. ODM osebedo ka tetea ne right mar japiny. Yes. To ODM pod en a strong party. Kendo wadhi e yiero to bang' yiero no ibro luonga mondo wa confirm ni ODM pod en a strong party. I still believe in this party. I still believe in the leadership structure mar ODM party. Yes. Though ntiere pogruok matin ma ntiere a party, but I still believe ni this party bro terowa kuma wadwaro. The way kamisi huwe nyaka kumise chopo no. I can tell if you are lindering ground or you are lindering mwananchi. I'm just a bona fide member mar ODM party. Okay, but iwacho maber pod in gi geno kaka ja ODM pod geno nitiere ni ODM pod en party motegno. Geno pod nitie. Mano ber kabisa. Just wamire huruma na hope. Maybe we talk about siasa manyakach matine. Wacho ni ya nyakacho. Kama unaye kama kwa mno nito nyakach chalo nade wechego mag development as per now. Wadumo war timo nade in kaka jatelo achiel kuom Yurowere mapende kendo koro jatelo mar student leader kowuok e ng'wengo mag Nyakach. What can you say about Nyakach constituency? As far as Nyakach is concerned, Okil Moluor Adumo Wuor Timo is third term as a member of parliament. Yes. Awinjo ni odwa dhi chung governor next time 2027? Mane governor. Wacho ni mane governor. Mane governor. Jo Kisumu County chak ng'iyo gi governor gi. Gichak ng'iyo go Okil Kowuor. Yes. Yeah. Kadok Nyakach. Okil Kowuor osetemo. E Nyakach kanyo. Yes. King'iyo 15 years ago. Kwanza to the record, Aduma nodonje parliament kan ja class adek. E school mar Urudi Primary School. King'iyo the state mane school ntiere kata skunde moluorowa. Noken state maber for nyathi school madhi school. To say uplift skundewa moketo at some level. That one I must thank our MP. Okay. Oseketo skundewa a level moro. Ntoni chenro mag somo sani koro dhi makare e ng'wengo mag Nyakach. Chenro mag somo osesiro healthcare system. Yes. Osesiro the infrastructure. Kineno sani yo mawuok Sondu to dhi malo nyaka Nyakach Girls. Yes. To kendo chak dhi onego chop kolwen. Osebedo tarmacked to some extent. But I expect no dhi rumo before Tenya mar Aduma. Yes. Kaka MP ma Nyakach. Osetemo cattle rustling was very nerach kabisa. Yes. 15 years ago. Ai kinde ka kinde lweny ne muoch kono. Jokocha chakalo. Donje yuko buta. Yes. Gi mayo ji. Their livestock. But sani waneno ka Aduma osetemo more establish
some more establish wacho ni ose establish police posts mang'eny kopogore gi MP Msana duoko weche go magarita kweni makare. Arita kweni makare. Maybe ka penja pole kuom ng'adi but ka penja waneno ka nyaka ng'wech moro dhi bedo kanyo. Ng'wech moro dhi bedo nyaka kanyo no ka Trevor Ombija. Awaga achiel kuom jogo mosenyiso dwaro margi mar dhi chunga kendo laro komno mar Nyakach. Bende wan kanyo gi wil gi nyinge kaeri maybe ki parona moko kuom jogo ma osechunga dwaro komno eko mar Nyakach. Yes, wan go Opande. Opande. Wan gi Jonathan Okoth Opande, wan kanyo gi Trevor Ombija, wan gi National Ngudha, yes. Wan gi Joanne Satela, Polika Pumburo. The Mango list is long. But so pile wachoga ni the best will win. Yeah, the best will win. To ntiere joma dhi ng'wech. To ntiere joma kowo jomoko kendo wuoth. Mano kata mora kendo kada mulo siasa mar Nyakach matin kiyiena nikech ne mirwaka ka kada mulo siasa mar Nyakach matin. Awacho ni siasa mar Nyakach udhi bedo a competitive. Udhi bedo a stiff competition. But I still believe in one man. I still believe in Jonathan Okoth Opande. Yes. Why? Jonathan Okoth Opande en gi foundation milongo ni the Mula Foundation. Mula Foundation kanobiro in place. Jonathan Okoth Opande Norris gi Aduma 2022. Yes. To bang' kanobiro namba 2, Jonathan Okoth Opande pokodok mobet piny. Yes. Osebedo kodhi a ground consistently for this period. From This period of it's now like 3 years, more than 3 years. Yeah, it's now like more than 3 years. Yes. Osebedo kodhi a ground. Osebedo ko come through for the society. Yes. Osebedo ko okonyo the society. Iwacho ni Aduma MP matiyo. To Opande is the standing MP. Okay. For Nyakach constituency. Ngome yawacho kama last year and a Secretary General mar the Mula Foundation. Yes. And for the record, ne wa disburse bursary to students mag high school maromo 6,000, more than 6,000. Yes. Ne wa disburse millions of money. Yes. Mondo dhi okony somb nyithindo goeko. Mano kwamo kapoko di school. Kane poko di school. To moko bene ni e school. Koro wasebedo kwa jolo somo mag nyithindo gieki. Mano e kaka Opande osebedo kochung' gi education kendo waduogo gi mula masomo mashinani basari. Waduogo gi phase 2 this year. Very soon wadhi golo the schedule mar kaka wadhi golo pesa. Mar kaka wadhi siro weche goeko mag somo ne nyithindo goeko mane secondary, nyithindo goeko mane university. Mula osebedo ka loso yore e Nyakach. Yes. Kuro osebedo ko support infrastructure. Mula osebedo ka support the less fortunate in the society e Nyakach kama wae kanyo. To Mula osebedo ka en jasiasa mawacho ni wawire uru gi siasa mar atua. Siasa mar gorruok. Waguru siasa mar dongruok. Yes. To kendo kwa duogo wayudo ni Okoth Opande time manores Aduma ne 33 years. Sani Okoth Opande kwa dhi election ne odhi bedo 38 years old. Yes. To kendo wang'eyo kaka wawacho ni rowere to chopo kamoro ma iwacho ni are the youths really ready? Yes. Youth en ng'ato ma poko chopo 35 years. Wangeni youth ikawo ni below 35 years. But politically, I know kataka 70 years are just youths. We have our youth leader. You know our youth leader? Yeah, our youth leader. Kuro, so politics ka namba no anano kupogore ga matin. Kuro wayudo ni Jacom dhi bedo 38 years old. Ntiere candidates moko ma poko chopo 35. Yes. Mago kwa dagi. But gima nwachako kwa wacho ni telo ka okinyal biro ni in agenda ni en ne tin. Exactly. Kata joma dongo gi ne tin at some point. Yes. Koro gima wadwaro ni en ni agenda ni en mane. To your campaign manifesto gin mage. Tin ok nyal bedo ground. Kendo wacho ni ne jogo eko rawere wetena matindo kendo madwaro
kombe mag siasa. Beduru gi clear manifesto kod clear agenda ne gik midwa timo ne jopiny. Tin kende ok bi konyo kwa chope siasa. Yes. Yeah, it's an added advantage ni pod itin, you are flexible, inyalo energetic. Yeah. But wayier the leadership structure mabro konyo. Wayier the leadership structure mabro ensure ni wa uphold education kumonego bede. Warakamano janeno marwa gino kanyo nyalo bedo gi penjo mora adhi somo gi ka waduogo kanyo wadhi mane yweyo moro matin waduogo kanyo ng'iyo moko kuom gigo ma osebedo ka chando to inyalo were go mane mbalariany waduogo kanyo ng'iyo weche go eko mag education kaka chale mbalariany bini ma en achiel kuom jopuonjre manie mbalariany no eko Mama Seno mano ka waduogo kanyo chwal ma kanyo otemore machuoka kokalo mbui marwa mar Facebook Kala TV live waduogo kanyo tok dakika machuok. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Warakamano janeno marwa wasedwogo kanyo mana kaka na wacho ni kanyo ni wadhi mana yweyo matin kendo wasedwogo kaeri wadhi nyime mana gi twak marwa ka oko aketho saa
awacho konyo ni ka waduogo wadhi loso about 1 2 3 masamoro nyalo bedo ni jopuonjre wa kalo e mbalariany mopogore opogore kaka rowere makoro wada wuoyo about rowere in general, maybe kata rowere mane mbalariany kende, but kaka rowere gin weche mage masamoro rowere kale general issues now moko wuoye politics ka waketo politics tenge matini te achiel ariyo adek mabende rowere kale, maybe ka wachako gi education system mapacho kairi. What do you think about the education system mapacho kairi sani moso in mbalariany? Is the system okay? The new system also is coming, the CBE thing. Yes. The CBC thing okay the way, yes. But anya gimadoro way education system then the new funding model. Yes. The new funding model, it's quite unfortunate. Me as a student leader, yes. during our tenure, the new funding model okusebedo katiyo, yes. level majine expect no dhitie. You don't need pesa mabedo disbursed mabiro and the upkeep ma students tiyo godo, yes. e chopo dwaro margi kata mondo gi sustain themselves in school. Yes. But pesa monego beni help disburse to the university, to the school itself, the institution, the scholarship and the loan. Yes. Okosebedo kabiro. Okay. Yes, how are you people suffering? Because during my time it was only that help. Pesa nako kenya biro, how do you people survive? It's hard. Obedo matek matin nikech yudo ka koro gowi ma in go university. Yes. Idho kendo ibedo gi gowi mang'eny mapok ichulo. So the students ma work less whatever families, maybe families mochando. Yes. To kasto the criteria bende mane gitiyo godo mondo gi classify students. Yes. Nok right nikech iyudo kaka an antiere gi brother na man Kenyatta University. Yes. Brother na man Kenyatta University. Yes. Wan gi the same parent, why the same household. Ane band 4, ane band 3. Actually, there was a complaint the moment that module was brought to book. A complaint no bed only the way Magiti go to identify the needy. No make sense. Kind of no make sense. It's only problem no pod ni manatiere. Man, it's only the government can listen to his people. I can say that because they fail to listen to us. So what are some of the changes maybe minyalo dwaro mondo mi obed changed, changes in education? Mi paro ni ko team ka government nyalo timo 1 2 3 changes in the education masani muso in mbalariany to nyalo kelo pogruok. Gimonego gitim nyaka gisani gioro pesa universities. Yes. Yeah. Pesa bido allocated to kure. Yes. Diore they want to reflect. Yeah, I mean tadia to pesa mano reflect mar donga koni intiri scholarship to intiri loan. Exactly. Kasto intiri upkeep. Yes. Kura upkeep emitiyo godo yor ni accounting. Mato gioroga without fail. Yes. Kata samoro deko. So gidwani uchiema to kuchope somo kato utim nango. Samoro deko to biro. Kaji ugoko. But the one moningo beni be school to cater for your exams now, the fee itself. Emakorongi. Why is the government spoiling you people? Mano koro kuber. Koro mane monego gian sure. Ni kata kumwetiyo godo ni obudho matin. Yes. Wanyalo survive. Wangi survival mechanisms. But comrades oyud pesa michulo e school. Yes. Mondo kik wabed gi gik moko kaka ng'ato setieko somo to konyal graduate. To nyaka i graduate mondo yud certificate mondo chak manyo opportunities. Exactly. Yeah. So what are some of the challenges ma inyalo wacho, general challenges ma samoro iseneno ka chando ka rowere kata youths mosoin mbalariany kaloe? What are some of the challenges ma samoro kale kaka rowere manie mbalariany? Challenges ma youths mang'eny kale mbalariany. One of the challenges in drug addiction, yes. Drug and substance addiction and abuse. Yes. Yeah, you don't rowere at a younger age. Mine book sana. Yes. Ne expectations ma the society. Yudoka namba mar jokongo medore sana. Okanyal riambo. But now the government is giving you money into your pockets and not funding your education. Now kuchopo sa exam, Kenya tema exam. So what do people do? Koro jogi bedoga samoro gidonjo into depression. Yes. Yeah, my aseneno on most occasions. Nikech as a student leader akoni ni
pito jatelo en a calling. Yes. Samoro ni wabet nyaka piny mawach ni koro ere tiende. Nadhi kacha nadhi atel ne jogi. Yes. Nikech atelo ne joma are going through depression. Exactly. Joma dere at sometime. Joma inject themselves with poison mondo githo. Samoro kangimo bedo matek. Yes. But gima nyakono rowere betena ni wanyalo bedo wakale matek. Wanyalo bedo ni wan at our lowest. Yes. But pok warumo. Geno pod nitiere. Geno pod nitiere. Wacha mental health mawinjo kiwuoye kanyo no. Mama has been a very big challenge moso to university students. Yudo ka weche mana magera matiso gi eki. Nikia boyfriend oweya, nyako ni oweya, sijui whatever. Tuaneno ka gidhere each and everything. Do you think there is something that can be done to maybe stop this? As a student leader, you can have maybe a suggestion, because now you have mentioned that in personally, is encounter this as a leader, the 1, 2, 3 my other students are going through when you are leading them. So do you think something should be done? Do you think there's a department, maybe a department in all universities, just deal with this? Maseno University, wangi peer counseling department. Yes. Moyudo ni wan rowere, but wanyalo wuoyo gi rowere wetewa. Issues ma affect gi. Yes. Kendo gik magineno nok dhi maber e ngimagi. Koro ing'eni ka age-mate ni wuoyo kodi on this thing, tineno ni ok en nan kenda ema kale gino. Exactly. Wan kae mang'eny. To gima akoni ni geno pod nitiere. Yes. Kikwa wit geno sana. Pod en mapema sana. Erokamano. Yeah, kuro the youths, universities moko nego embrace that peer counseling. Yes. Nikech peer counseling ineno ka ng'ato ko share gimokale to at least obedo ka burden odok piny matin. Yes. Nikech ko share gi jowetene, jowetene in one way or the other come through to neno kaka gikonye. Yeah, kuro as comrades onego beni wa share to kendo gima dakono jo puonjre wetewa. Yes. Ni suicide is never an option. An option. Yeah. There's so many other options, but that is a never option. Watch moro kata penjo moro sebedo kachanda kata paro chando jo piny mang'eny. Why do university students every time they want to say something, they want to speak their mind, they must just riot? We saw the Laikipia University students rioting the other day. Must they just riot? Is this the only way my university is nyalo so godo koda maybe their administration or what? Because yes, a student died, and the way of the nature man the student died godo, anyalo wacho ni it was not a planned thing, something no happen no. But now being that the student now actually the administration no day ko gikelo ambulance and whatever, and this is not the first time. Are there no any other ways to communicate this to the administration? Must they just riot? We also see this in Maseno sometimes back. We also see this when there's something small, they riot. Mano ingini gima josi bedo ka, mano penjo ma josi bedo ka penjore. To kaka student leader, yes, mosetiyo e university, I understand. Yes. Ni jogi riot is never their first option. Okay. Gi riot as their last option. As their last option. Neno ka giketo jotelo e kuonde go eko mag telo. Yes. The gima jo student leaders nyalo timo maduong'ie mogik in raising these issues to the administration. Yes. Administration mar university ema implement. To kuri neno expectations ma jogi keto kuomwa sama gigonwa kura. Yes. Ema samoro lead to that riot. Nikech gineno ni wan kaka student leaders onego beni wa channel these things kaka mano mar ambulance. Yes. Kuro gineno ni kaka student leaders in monego beni dhiro mikel negi ambulance. Not knowing ni infrastructure kata development mar school nie university administration monego beni timo. Wan represent mana their voice. Nini kanyo mar wuoyo gi jotelo, the officers of the university, but it lies entirely on the administration mar university mondo implement gigo eko. Actually, iwacho gimoro kanyo ma I really want to support it. Iwacho kanyo ni rioting
biro as a result of maybe kakoro osewuo makoro romo. I was in Laikipia University, and when I was in first year, see the same thing that happened at that time. It also happened when I was in first year. A student collapsed a field inside the school compound, and then there was no ambulance to take this student to the hospital at the right time, and then he died on the way. And the people riot, meaning this is not the first time this is happening. Maybe Marakwatieko Kalware Kodakasa, you saw what happened in Masinde Muliro? Yeah, the four guys. Nini kaji ka wichkuro itiyogo as a weapon. Yes. Hey. Yeah, actually the two guys Manigoyo, the victims wanini negi kabisa kama neno kaji changia negi watu wamewachemkia kwa social media. They came to the class drunk and they were disturbing the lecturing which was going on at the same time. So the other two students, Niko Justina Chenge, Gocho, were now just trying to restrain the order, but the way they did it was not okay. By the way, the university or suspend them. Do you think that's the best option they should have taken, or maybe they should have called them, talked to them, cancelled them? Aparoni university was suspended kapod gi negi nono wachno. Yes. But gimano timore is quite unfortunate. Yes. Nikech kaka koni kanyo most of students in universities wage. Gin magi like jiosebedo from time to time ka view students mani university as the cream de la cream, as the elites of the society. Exactly. Wakao gani ngato somo nyake mbalarian, wankuru kiduoge society ka ingama lich ma inkata ngato pamito ingama somo. In some way, in one way or the other, aneno ka gine magiletwa down. Exactly. Nikech kuro gimoro kaka mer. Mero krach, ngato nyalo mer kuchopo higa mara 18 kadhi nyime. Yes. To gigi okomadhe amadhe magawa kumi madhe no kotieko to they ode eritiende nindi nikech in that state yes okapar ka ngato nyalo grab content kata nyalo somo gi jowetegi peacefully. Kuro the students mane odonje wrangles go the students mane ogoyo students moko gi I think ni universities te nega security guards in all points and in all lecture halls. Exactly. Security guard nega manoko kanyo. Ok nege kaugia ka watu giketigi dot security guard. And security guard or guide gi outside the gate mar university. So violence. We condemn violence. I also support you in condemning that. Whatever happened, whatever transpired in Masinde Muliro was not okay at all. So they are under suspension, the 4 of them, as we speak right now. Maybe watch Murumugika amenyalo gombo mondomi iwachi asa kaka jatelo. Maybe inyalo loso kodaka rowere mabene neno wa SHGeki kawatieko chenroni. Kaka rawirano endo mawuok gwenge manyakach. Kaka na wacho mokwongo kora dhi loso giro were duto to gimoko mawuok e gwenge manyakach. Ada wacho ni rowere from time to time oseti godo marach e siasa. Ada kwayo rowere duto mondo wuogi mondo condemn gima chal kamano. To the decision lie kodwa kaka rowere ni ang'o ma obro timo bang' realizing ni kamae kaka nitiyo gi ji in the past. Rowere wawuog oko mondo wakauru kura. Mondo next year kochopo to wago kura ni jatelo no endo mwadwaro. Ya to kendo katieko. Yes. Takounu mos mar moluor Jonathan Okoth Opande. Ma I'm still believing in him and I trust in him. No dhibedo mjumbe noendi nyisi jatelo ni warwake Kala TV mjumbe ko ponene no wagio SHGeki warwake Kala TV and we hope one day you come here we need to have some serious talks. Okay. Adhi weyo gi mjumbe next time kwa biro. Yes. Obro biro ka gimoluor honorable Jonathan Okoth Opande. Agonu erokamano kuom winjowa kendo kuom bedo gi twak e sama chal kama An Juma Graham, student Maseno University, kendo achiel kuom jatend nyithindo goyo kuma ne mbalariany mawuok Nyakach.
Warakamano ajaneno marwa mar Kala TV odwoko ni erokamano maduong' kuom bedo kodwa. Mani chenro mar miero mar chuny wach mabende ne watwa kanyo kawuono kotenore kod kawichego momako rowere achiel ariyo adek ageno kanyo ni yagi gimoro. Warom kendo odiochieng'no makiny kochakore saa 5 nyaka saa 6 mar odiochieng' mane chenro mar chuny wach kokalo Kala TV nikech ma e odwa mane tai en an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam oriti masani. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto.